Yes, agone Nyasachwa erokamano okinyi masani motimo ng'uono mondo warad kodi jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibu Ouko. Okinyi ni Nyasaye otimo mondo abed tung' ne ji duto mosebedo piny mondo owinj kuom wach. Adwa ni isom koda e kitabu mar kwan 21 matindo tindo 4 nyaka 9. E kitabu mar kwan 21 matindo 4 nyaka 9. Mumb Nyasaye wacho niya, ne giwuotho a e god Hor gi yo madhi Nam Makwar mondo gilwor piny Edom. Kendo chuny ji noa ahinya nikech yo. Ji ne ng'ur kuom Nyasaye kendo kuom Musa, ka giwacho, Marang'o ukelowa ka, ukelowa a e Misri mondo watho e thim? Nikech onge chiemo bende onge pi, kendo chunywa ojok gi chiemo mayotni. Kendo Jehova nooro thuonde kendo Jehova nooro thuonde ma kichgi ger e kind ji manokayo ji, kendo ji mang'eny mag Israel notho. Kendo ji nobiro ne Musa ma giwacho, waseke nikech wasewuoyo marach kuom Jehova kendo kuomi. Ilam Jehova mondo ogol thuonde kuomwa. Kendo Musa nolemo ni ji, kendo Jehova nowacho ni Musa, los thuond mula ikete los thuond mula ikete kuom tal, mi nobedi ni ng'ato manade moyudo kach kong'iyo kong'iyogo enokwo. Kendo Musa noloso thuol gi mula, nokete kuom tol, nokete kuom tal, kendo nobedo ka thuol nosekayo ng'ato. Ka nong'iyo thuol mar mula, nokwo. Walam. Wagoni ni erokamano, Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono, ija adiera Ruodh Israel, itimo ng'wono Nyasaye okinyini kiketo chwo gi mon piny Nyasaye mondo owinj kuomi. Amalo ka ioro malaika gi mondo ochung' e tok wachni. Apuoyi ka wali kamiyo nyingi duong' okinyi. Erokamano Nyasaye ma pok olo manyaka nene. Iket winjo kare Nyasaye mag ogandani. Ipuodho chunygi Nyasaye wach ka wach mabiro wuok e lewa obed konyruok ne ng'ato ka ng'ato Nyasaye moseloso winjo kinyi. Alami ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka nawacho mokwongo, iluonga Reverend Tayub Ouko. An wuod Nyakach Kandaria. Kamoro o Nyasaye ma jang'wono otimona ng'wono mondo wachak warad kodi e yor yamo. O alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church An e piny Nairobi kamoro ni Kibra. Kanyo ema watiye tich Nyasaye. Okinyni Nyasaye otima mondo abed tung' dakika manok ahinya. Ang'eyo ni ji nigi weche mang'eny okinyi, moko dwa dhi e ohala, moko be dwa dhi e puodho, moko be nigi weche mag odiochieng'. Kawe thuoloni manok kod okinyi kawuono gi wuok tich mondo walalre kodi e wach Nyasaye. Asomo kuom wach mane ondiki e kinde Muma ka oganda mar singruok mano joka Jakob iluongo oganda Israel. Nyasaye nowalo thuon wuod Yukabeth miluongo Musa mano wuod Aramram mondo otel noganda Israel kigologi e piny jela, piny chong, piny twech. O Nyasaye kotimo gi ng'ato singruok to nyaka ochop singruok motimo kare nikech Nyasachwa en Nyasaye ma ok lokre, en Nyasaye ma ok riambi. Wachno nomiyo Musa noyudo jing'o gi teko mondo otel noganda Israel moganda singruok kigologi e piny Misri titerogi e piny mar Kanaan. O wach ma Ruoth miya kata ma Roho Maler chuna mondo awuoye okinyi iluongo ni thuond mula. Mano e thoro mar wach kata topic ma adwa na wuoye dakika manok, then wabiro lamo kodi Nyasaye. Sama Musa nogolo oganda Israel e piny Misri, ne tek ahinya kendo Farao ne ok oyie mondo oganda Israel wuogi kech nyo gidoko wasumbni mane tiyo ne oganda Israel. Kendo kinde ka kinde oganda Misri ne tiyogi ka gima gin jotich, ka gima gin oganda mok owinjore mondo one maber e piny Misri. Tok tho Josef mane ong'e mane gavana mane wuod Israel yie, wachno nomiyo Israel nochako bedo gi chandruok gi chong gi dera. To Nyasaye kaka en Nyasaye singruok, noparo oganda Israel ka chandruok kod pek noologi e piny Misri. To wang' owalo Musa mondo otel ne oganda Israel mondo odhi ogolgi e lwet lweto mane thirogi ma en lwet Farao. Wang'eyo gik ma notimore ka oganda Israel nokiyo mondo owuog e Misri ka weche ne tek kabisa. Farao rido ni onge wuok. To kaka Nyasaye en Nyasaye, weche notimore mang'eny mondo ne mi Farao ting' bade mondo owe jo-Israel. Ne ok oyot. Kata okinyini ang'eyo ni wan gi mon gi chwo kata kijana kata nyako matin ma wach moro timore kuome machalo makete misumba, machalo makete gi ting' mapek, machalo gi remb dalagi, machalo gi rangach kama onyuoleno. Wach mapek moketo misige kore, samoro oketo misige goke, kaka owuog e wachno tame. To abiro mondo akoni nokinyi, oganda Israel ne ni situation mane entie no. To Nyasaye nobedo ni Nyasaye nikech Nyasachwa ja adiera. Dhano ema nyalo wilo, dhano ema nyalo lokore. Jo-Israel ne ni situation mapek. Ne gin kama ne ok ging'e ni ginyalo wuoke. To nikech Nyasaye en Nyasaye mar singruok, Nyasaye noanegi malo mogologi e lwet chandruok mane gintie no. To mwacho niya, kama somo kwan 21 matindo 4 nyaka 9. Mumb Nyasaye wacho ni sama ne oganda Israel owuok e piny Misri, ne giwuotho ka Musa otelonegi ka gidhi kamano. To wan gi weche ma ji jaradgo e kor yo manyalo miyo pach ng'ato weye ma wiye wil gi ng'wono manya otimorene. Mumb Nyasaye wacho niya, bang'e ne gia e got Hor ka giluwo Nam Makwar e piny miluongo ni piny Edom. Giwuok e piny Misri gichomo piny Kanaan. Mwacho niya, to ne gichako ng'ur ka gin e yo. Gimomiyo ne ging'ur ne nitie. Nikech nyo osegolgi e chandruok to wigi owil. Mwacho ni ne gichako wuoth ka gia e got Hor ka ging'ado Nam Makwar gichomo kar singruok. To chunygi nobedo gi sunga gi ng'ayi, kech pile ng'ato nyalo bedo gi chandruok to tok ka ng'ato osekonye to onyalo chayi. Kawuono ji mang'eny osechayo nyaka jok mane ochulo negi school fee. Miyudo ni nyathi samoro ne en nyathi kich to osekonye modade piny kama ne entie mopuonje, to ka koro oyudo tich to sunga nyalo donjo kuome mopenj nyaka ng'ama nochulo ne fee ni to o pesa adi mane ichulona mondo aduokni. Wechego osetimore mang'eny kata mana e dak kata mana kuonde moaye. Oganda Israel nobedo gi chunyno ma kane osegolgi e lwedo mane thirogi e lwet Farao, to kane gin e thim ma Muma wacho ni ne giwuok e got Hor ka ging'ado nam makwar giwuotho kamano, to ne gichako ng'ur ka gin e yo. Muma wacho niya, adwa ni winja maler kanyo. E, nitie jok ma winjo nyalo tami los winjo. Kama somo wacho niya, bang'e ne gia got Hor ka giluwo yo mar nam makwar moluwore piny Edom. To ne gichako ng'ur ka gin e yo, mi giywak ni Nyasaye kod Musa, ka giwacho niya, Ere gimomiyo usegolowa e piny Misri mondo watho e thimni, kama onge chiemo kata pi? Chiemo marach, chiemo marach ni ojogowa. O wi jo-Israel nowil gi chandruok mane gin e piny Misri. Ato tok gologi e piny Misri ka koro giwuotho ging'ado nam makwar o kama oluwore gi piny Edom to wang' sunga moro odonjonegi. Koro gineno kech, ok gine dera, ok gine tij wasumbni, ok gine chandruok mapek manogolgi e piny Misri. Gineno kech, gichako ng'ur ne Musa gi Nyasaye ka giwacho niya, ang'o mi usekelowa e thim ka, kama chiemo marach rach ema nitie? Gichako ng'ur ka gineno ni chiemo marach rach ema nitie kanyo. Gineno tho, kar mondo gine ni Nyasaye osetimonegi ng'wono mokwongo, mogolgi e piny jela, piny dera, piny twech, piny mane githagore, piny mane mon sombo pi to chwogi go matafari, piny mane chunogi gi ting' mapek. Koro wigi owil, kech wich jawil, kata in mibedo piny, samoro wiyi osewil gi kuma Nyasaye osegolie. Wan gi joma nogol piny, wan gi joma nogol e tuoche magalagala, wan gi joma nogol ka Satan ne sando, wan gi joma nogol e ura gi neko, wan gi joma nogol kokimo chamo dong' choke. To ng'wono mar Nyasaye otimore ma oyudo nafas mar ariyo. Wiyi nyalo wil, wiyi nyalo wil. Samoro kata tich nyo onge, ma jatich Nyasaye olamoni miyudo tich kawuono, kata kanisa ok idhi, iwacho ni tiyo nyaka chieng' lemo, onge wach. Wich jawil nikech ruoth rabora. Muma wacho ni oganda Israel nochako ng'ur ne Musa kod Nyasaye ka giwacho niya, ere gimomiyo isegolowa e piny Misri mondo watho e thimni kama onge chiemo kata pi? Chiemo marachni ojogowa. Eka Ruoth Nyasaye nooro thuonde man gi kwiri mager mokayo jo-Israel kendo nego ji mang'eny. Omiyo ji nobiro ir Musa, opak Yesu ma ja-Nazareth, mowacho ni wach mar ng'ur mane ging'ur ni Nyasaye gi Musa. Gichalo joma tokgi odhi obedo matek. Tok ka osegolgi e piny Misri kama ne giywak ni chandruok duong'e. To ging'ur ni Nyasaye ma giwacho ni to ng'ama okoni mondo igolwa e piny Misri? Isekelowa e thim kama chiemo gi pi onge. Ka ok ging'eyo ni Nyasaye ma ging'urne ma gidude nyime e wuon pi, Nyasaye ma wuon chiemo mane ooro mana koa e polo to lor ne oganda Israel gi thim. Gichako ng'ur. Kata kawuono samoro kata in iseng'ur mipenjori weche moko ma ok nying Nyasaye duong'. Samoro kata in iseng'ur nyaka samoro kata in iseng'ur ne mama ni samoro kata in iseng'ur mang'eny kata ka mitiye wanyalo kelo sigu. Jehova Nyasaye ne iye owang' ka oganda Israel ochako ng'ur gimomiyo ogolgi e piny Misri, to gin ema nyo okwongo giywak kaka chandruok oologi. Mwach Israel, Nyasaye nokelo thuonde man gi kwiri mager, thuonde man gi kwiri marach, kendo thuondego nokawo oganda Israel. Mwacho ni ji notho mang'eny kech mirimba mar Nyasaye. Nyasaye timbe kuom oganda moro. Ka ogandano ochako timo timbe ma ok mi Nyasaye duong', ka ogandano ochako weche ma ok mi nying Nyasaye yud duong', Muma wacho no Nyasaye nooro thuonde moko Israel chieng' odok mang'eny nindo piny, ji mang'eny ji mang'eny nobedo gi chandruok. Mwacho niya, sama oganda Israel noneno ka Nyasaye oseloro mirimbe, ne giringo ka gidok ir Musa ma nogologi e piny Misri kokalo mar Nyasaye. Sama ne gidhi ir Musa wuod Aramram, ne gichako ywak ginyise niya, lamonwa Nyasaye. Wayie adier ni wasekoso. Gineno timbegi magalagala, gineno tok teko mar thuono, gineno kanyo gisedhi maber e nyim Nyasaye. Ne gidhi ir Musa ginyise niya, lamnwa Nyasaye. Muma wacho niya, omiyo ji nobiro ir Musa mowachone niya, ne wa ne waketho kuom ng'ur ni Ruoth Nyasaye kod in. Yie ikwanwa Ruoth Nyasaye mondo ogol thuonde oko kuomwa. Kuom mano, Musa nokwayonegi Ruoth Nyasaye, mi Ruoth Nyasaye nowacho niya, Los thuond mula, igur e luth mabor, ka ng'ato thuol okayo, mi orango thuond mula, to nochangi. Awacho nabiro wuoyo kuom gima iluongo ni thuond mula. Oganda Israel koseng'ur ni Nyasaye, to wachno miyo Nyasaye olo mirimbe kuomgi. Samoro gima timi en mirima mar Nyasaye ma Nyasaye oseolo kuomi. Wan gi ji moseng'ur ne nyaka Nyasaye ma jachwech. Wach momiyo Nyasaye olo mirimbe kuome. Wach mokale osetemo to ok onyal yudo dwoko nikech mano mirimb Nyasaye. Wan kata gi jotich Nyasaye mosetimo timbe magalagala, moko osewuondo ji, moko osetiyo gi gik moko ma igalo ni en mar Nyasaye to ok en mar Nyasaye, ma giwuondogo jok mokia wach Nyasaye. Wachno nyalo miyo Nyasaye ol mirimbe kata e kanisa. Wachno nyalo miyo Nyasaye ol mirimbe e od jatich Nyasaye. Wachno nyalo miyo Nyasaye ol mirimbe kuom oganda. Nyasaye noolo mirima okete man gi kwiri marach. Thuonde noka ji chieng'no, kendo oganda Israel notho. Ji notho mang'eny. To oganda mane odong' nofwenyo. Adier waseketho. Ne giringo gidhi ir Musa. Ginyiso ni adier waseketho kuom ng'ur ne Nyasaye kod in. Koro kwanwa Nyasaye mondo ogol thuonde e kindwa. Kawuono thuonde kaji kendo ka miere gi rangeye. Wan gi thuol manyalo ka dala moro. Samoro bedo thuol mar kong'o. Oka juwe dalano otieko. Onge wuoyi kata achiel miyudo ma pache ler. Gin jok morongni. Gin jok ma madho kong'o malare piny. Giseketho tich e yor kong'o. Mano thuol manyalo ka dala. Mowe ka dalano ni piny. Gima ber minyalo yude onge. Mirimb Nyasaye olore kanyo. Wan gi thuonde mag kwamo mag dong' mag dhier moseka miere moko miyo ni onge ng'ama nyalo konyo wadgi. Dhier ogo tach kanyo. En kama ji chandore. Satan odagi onge ng'ama ting'o wiye. Obedo kwiri marach mar sase machamo dalano. Wan gi kwiri mar tuo ma thuolo osekaji gi tuo. Kawuono owe ji gi kwiri. Oka ng'ato, owe ng'ato gi kwiri mar okimi. Miyudo ni ng'ato muonyo yath pache to oselal. En oneno tho, oneno liel. Kech ang'o? Kwiri odonjo kuome. Ung'e maber ni bang' gik moko duto biro tho. Kama ochom onge gino lalo pache. Mano kwiri manyalo bedo kuom ng'ato. Wan gi kwiri mar ndulume ma thuol noka nyithindo gi ndulume. Ji ogo en gi kama nyithindo gik e klas abich tiyudo ni gigore piny moko tho. Mano thuol manyalo ka ng'ato. Wan gi thuol mar okawa gokni ma migogo ka migogo onge madhere donjo e dalagi gin migokni manyuolo nyithindo gi chwo mopogore gipango nyithindo ma wuonegi opogore kanyo mano kwiri manyalo chamo dala ma geno mar dala dok piny kata sama owuoyoni wan gi magokni migolo timoyo ne giduogo kama gichom onge chien dwaro ni mondo duogo lig gi tok dala wawuok kodi okinyi muma wacho niya jehova nyasaye noolo mirima kokelo thuonde mondo okaw oganda jo-israel kane gitamore winjo wach nyasaye mangima wach mamiyo nyasaye ne iye wang' mano Kwiri nobedo kuom ji. Eka ne giparo Nyasaye, giwacho ne Musa ni winjo, waseketho nyim Nyasachwa, ne kwanwa Nyasaye mondo ogol thuonde kindwa. Kata okinyini Nyasachwa pod nitie. Onyalo golo thuonde e kindwa. Onyalo golo sigu. Onyalo golo tuo kuomi. Onyalo golo dera gi chong. Onyalo golo chandruok ma intie no. Samoro ne en kwiri marach ma nyose maki oketi ok odwa mondo ine ber. Kata en mar paro, kata obed kwiri mar kansa mane omaki ong'eno chomo kod liel to wan gi Nyasaye mangima mar ono mar nyalo wan gi Nyasaye ma bare tek motimo chuma wan gi Nyasaye mar achiel mar apar mar polo wan gi Nyasaye ma wasigo luoro sani ere wach miwinjo Musa nodhi owuoyo gi Nyasaye pok odeko kata ji wacho ni ok inyal nikech kama itunde ineno tho samoro girano nyithindi te ma migogo iyudo ma dhogi golo lawo semake gi kwiri mar ndagla samoro ool sasia kuome kech wan gi miere ma ji lawore mineno dhako maduong' ok winjre gi matin odhi kajuoga mondo oronde nyithi nyieke sano obedo piny owinjo wach muma wacho niya kata neno osekaji kamano ng'ato onego paro kodok e pache ma iye ni an ema aseng'anyo e nyim injili iwinjo kata obed kwiri mar ich mar lur modinore kech wan gi mon ma wasigo dagi waneno okagi mag loche gidong' kamano gohala ma gikelo onge wach ma miwuoye tokgi ka giwuotho samoro dak iseluongo wuode mowuoyogo wach ni winjo dhako ni kethoni sa dwa ni med nyieke moro kar ibiro lal nono winja winja dhako kiny wan gi nyasaye ma jaduog geno kata ji nyieri kata ji wuoyo kuomi wach kiny nigi teko gi loch sama musa nowuoyo gi nyasaye e wach mane jo-israel kale mowacho ni nyasaye nochako nyiso musa ni los thuond mula mondo igur e luth marabora mane mwawero timo sani iket thuond mula malo mondo ng'ato ang'ata ma thuolo kayo kata obed thuol ma kwiri ne ger manade to ka ng'ato thuolo kayo to ng'iyo thuond mulano kama okete malo e wi luth malo to jalno biro chango kawuono sama wuoyeni thuond mula onge wan gi Yesu ja Nazareth en kende mane ogure malo msalaba danga wich ni ng'ato ang'ata kata obed jal ma wasigu ne osediyo piny to ng'iyo Yesu e musalaba kama thuol mula ne nitie dhano yudo ngima kata ji nosejare ok onyal to kong'iyo Yesu thuond mula mogur malo Jehova jateko mar Kalvarino to jalno yudo chang kata ne odong' chien ma mese oyombe to jalno kong'iyo Yesu e musalaba to jalno nyalo yombo law mbesege ma joki kech ong'iyo thuond mula miluongo Yesu jateko ere wach miwinjo kinyi wach mar nyalo mar ono kata obed ang'o akia kata obed kansa wan gi Yesu mosegur e musalaba Kalvari karanga wich manyalo timoni ng'wono iwinjo nade ji thuonde nokayo Nyasaye nonyiso Musa ni gur thuond mula malo ng'ata ng'ata mong'iye kata ne thuol osekaye jalno biro chango en wach mane mikale machalo kwiri dendi en wach mane mikale mama kata obed kisoni minyuol to nyithindi tho Kawuono wan gi Yesu ja Nazareth, en ema osegure malo mondo okel dwoko. Kata ohala mitimo to gore piny, kech ng'ato ne odhi ni kajuoga. Ohala ido onge mitimo mawuogni, ng'e ni kanye ma geno ni nitie. Kawuono wabiro chomo wang'wa e musalaba karanga wich kama Yesu nitie. Yesu kende kende e dwoko mar joma dwokogi olal. Yesu kende kende en e geno mar joma genogi olal. Yesu kende kende en ema onyalo romoni. Yesu kende kende en ema onyalo goyi jek. Yesu kende kende en ema juogi go joluore. Yesu kende kende en ema juok ni wede yo. Yesu kende kende ka wang' ng'ato ng'iye e Kalvari karanga wich kanyo to dwoko wang' ne yudre gokinyi. Chunyi wuoyo nang'o? Kata iyalo kes jaduong', chwan gi joma no otiyo pesa ne mar aheri monego koro konyrego en oyalogo kes mar lowo ma dalagi mondo ng'ato ne odhi odonjone kata oyalo kes ka tich samoro gik moko nolal samoro mar oriembe noriembe tich kapok otieko wach nokelo ora kuome En gima otimo en dhi e kot pile pile. Gino chamo pesa ne kawuono gokinyi ni akelo geno nyadichiel kendo. Wan gi thuond mula miluongo Yesu jateko. Yie ayie kuome kapok owari kama intie ineno adier ni wasigo niang' ni kawuono akelo Yesu en kende thuond mula mano ogur malo e Kalvari Karagawich ka jo-Yahudi gure. Ne en dwaro mar Nyasaye mondo ogolie jela. Ne en dwaro mar Nyasaye mondo ogolie tuo. Ne en dwaro mar Nyasaye mondo ogolie gima ikaleno. Ok odewore dhako, gik ma ji wacho kuomi, wach odong' achiel ka ng'ato chomo wang'e musalaba to kama Yesu ogureno, jalno nyalo yudo resruok, jalno nyalo yudo geno, jalno nyalo yudo chang, jalno nyalo yudo gima odwaro. Ok ang'e gima idwaro kinyni, awinjo loch gi teko moseidho situdio ka, kata otek kata othiano, kata ochalo Farao, wan gi Yesu misinga, wan gi Yesu. Chunye monego iyaw. Wadwa lamo Nyasachwa, Nyasaye marono marambi, Nyasaye mane ogolo oganda Israel e piny Misri, Nyasaye mane olo Farao gi jolwenje, kata githianoni choma choma wang'i e Kalvari kacha, kata school fee onge. Nyasaye miwadwa lamo sani en e wuon fedha kod dhahabu. Iwinjo kata idwaro nyathi to nyathi onge, Wan gi Nyasaye machwe nyathi e ich, kata iyanyi nodhi oduogo. Iwinjo migogo? Nyasaye nitie manyalo mako badi kendo, kata nyombo onge dichuo ma orani gi kong'o e dalau kanyo. Nyasaye mwadwa lamo sani biro mako badi kendo, kata orani gi njaga, kata oloki raura kama initieno, maka maka yie dhako, maka maka yie dichuo, kata nobayi gi sasia mokaw loku te, kata noneg ji dalau makidhi dala kiwuotho e liete. Wan gi Nyasaye maratego mabiro maki mabiro chieli kuom teko mar remb Yesu. En kende thuond mula moseng'aw, onge wach matek monyalo tame. Kama initieno, gaga chungi piny mondo olam. Kama initieno, tinga tinga badi ka in gi thuolo, kata kinyalo mako TV mondo walam kodi Nyasaye mar ono. Nyasaye ma janyalo ma jateko, simba kayuda ruodh Israel, wapuoyi wamiyo nyingi duong' okinyi. Erokamano nike muma nene iwuoyo Nyasaye goganda Israel ka chunygi nodoko matek ma ging'ur e nyimi. Nyasaye, sama nikelo thuonde man gi kwiri mane okaji mane tokgi tek, ne giringo giduogo iri. Dhako ni chunye lit, dichwo ni chunye lit, kijana matin ni chunye lit, gi weche mokalo e okinyini. Moro thuonde osekaye mopogore, nyaka mag ura mag neko, nyaka mag komo mag tong', nyaka mag kong'o mag siko, nyaka mag remo maywak. Kaka in Nyasaye, nioro Musa karamram mondo olos thuond mula. Ng'ato ang'ata mane ong'iye ne yudo resruok. Kawuono Yesu, jal mane ogur e Kalvari, ng'ato ang'ata mong'iyo kinyni yudo resruok. Pare dhako di Nyasaye madwaro nyathi, pare dichuo Nyasaye madwaro dhako monyuom, pare dichuo madwaro tichni. Ne misumbani mayalo kes matek iyane malo jateko. Erokamano nyaka nyathi madwaro school fee asekete e lweti sani, onge gima osetami ma nyaka nene. Iting' lo lweti wi malo, aketo samo chole lweti. Par ni kokelo Nyasaye kod wasumbni mayalo Yesu injili ka Nyasaye pargi duto te. Iting' lo lweti wi malo, apuoyi ka yie gokinyi isetimo gik madongo nyaka mane dwaro ohala Nyasaye ma ohala osekethore e lwete ni asekete e lweti. Jotuo te osechango kuom teko mar musalaba. Duong' gi pak oduogni ma nyaka chieng'. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 O, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayuba Ouko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Aha, Yesu owaro chunya. Ah, an e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Ah, St. Meshak ni e piny mangima, headquarter wa ni Kisumu Polyview. O kama Archbishop nitie Ogina ma wuod Okuto, Nyasaye mondo oting'e malo, kod Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode kod Bishop Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo gi vicars mantie te. Nyasaye mondo opar kanisa ma dalawa Bungu, Nyakach, oting'u malo Canon Sedekia. Nyasaye mondo opar kanisa wa mane piny Mombasa, Dikon Sam Gachera, Nyasaye mondo oting'u malo ka un e piny Mombasa. Kariobangi South, Kariobangi North, kama owadwa Pastor Abuya Mikaya nitie. Nyasaye mondo oting'i malo gi wasumbni Nyasaye duto te ma gitiyogo nyaka piny Ruiru. O Nyasaye mondo oting'u malo Eli kod Ongoro kama untie, jopuonje te. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Nyasaye mondo opar osiepna George Lawi mano japur e piny Ahero. Nyasaye oting'i malo gi mama ka un kanyo nyar chief. Nyasaye mondo otimnu ng'a oting'u malo kanyo. Nyasaye mondo opar Komwanda Medical Center otim ng'wono e lwetu. Nyasaye mondo otim ng'wono ne osiepna nyar Were piny Kibra. Nyasaye oting'i malo ka in kanyo nyar Seme otimni ng'wono. O Sylvia Nyasaye mondo otim ng'wono ne jotich Nyasaye te kamoro amora ma untie, oting'u malo, omiu chir. Ne jatuo ma kamoro ne tuo mane nie kitanda mar midekre, yie kuom Yesu mane ogure e musalaba. King'iyo malo tibiro neno teko kod nyalo. Yesu no kende man gi geno mar ngimani. Ng'ato ang'ata mane dhi e wach moro matek, mane kalo e wach moro matek, kuom Yesu duto te nyalore. Yesu notieko te e Kalvari. Kata mari no tin e nyim Yesu, duto te nyalore. Onge gima tek mane osetame. O, namba na en 07 king'iyo piny kanyo tineno nembni ariyo mar Safaricom kod Airtel. Namba na en 0727 38 5424 0727 38 5424. Namba na machielo en 07 34 434 156. Ji duto madwara ka ok inyal tundo kama ochokore piny Kibra but Karanja, go nembni gago, wabiro lamo kodi Nyasaye. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, onge gima tek mosetame. Waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.